Mache gima iluongo ni riwruok. Bende nitiere gima chalo kamano minyalo siem ne nyathi ei oganda Luo? Erokamano ahinya. Amor kuom duogo kendo twak maber ma nyichano mar wuoyo ka korka riwruokwa kaka oganda. Ne wan kodi ka to na promisi ni jodongo dhi bet piny kendo dhi ng'iyo kaka wanyalo ringo kanyakla. To gi sani amor ni wasechako ng'wejno mar ringruok, riwruok, riwo Luo. Kata king'iyo gi sechegi gi ndalo mokalo matin, pogruok nitie. Diere mane wan kodi kacha, ne lweny moro gore, lweny moro ne gore ka kacha gi kacha. To sani joma ne gore lweny ma kata ka jogi ema ne gore nikech gin to pok gigore. Tineno ka jogi sani ringo kanyakla. Sani iyudo ka jowa ma nyocha opodnegi lemo mag sirikal gi jowa mag josiasa ringo kamoro achiel. Ma en picha maber kabisa ne oganda Luo ma wantiere godo sani. Gite. Gite sani giringo kanyakla. Gite jaduong'. Gin te. Gite. Gite. Okay. Orengo dong' en jatelo moyier to iwacho ni en gi kore moro. Kata ji neno ni samoro en pok obedo achiel kuom yawa mamoko gi. Nyalo bet ni en gi paro moro mogombo mondo en bende ochop ne oganda mondo oganda ong'e tiende. Yes. Gimo kawacho ni gite, tamanisa ni kata nyoyo kitedo goganda to nitiere achiel moro ma nyaka chendi kata ma nyaka dilak. Koro gima wacho te en ni da, jaluo cha to ni te. Orengo ni to osewuo kode. Ka wuoyo miwuoyo gi ji to osewuo kode ndi. To pod ok pod ok wajok. Pod nyaka wakete aketa piny. Ma nitiere chenro wakwalni pod en siri. Nitie chenro mar ma Ker Odongo Randa pango luongo political class, professionals, joluo te wadhi bedo e Ofafa Nairobi, Kisumu. Ma wada wacho wach ma koro orier Luo ni kae ma koro wada luwo. To wada luwe nikech ma gi ma. Ma koro ng'ama odagi ma ok obiro moluwo wachno. To koro en jaluo ma be nobalo nikech kata diere jakom, jakom noriwowa te to nitiere achiel ariyo adek ma gin nyaka ne giyudre kuonde mopogore. Lakini wan to kaka gi sani an to awuoyo ni ka jachir ni Luo oriwore. Be useluongo joma owacho ni samoro pod ni oko mar gima iluongo ni riwruok no? Ma ubedo kodgi kaka jodongo muwacho ni mae gima wadwa timo kaka jodongo mondo wapor wach kik dipo ni achiel nyalo both makier wuog e lai mar oganda. Gima wacho ni ka jachir ni jogi te Ker Odongo Rando oseluongogi. Ker osebedo gi jaduong' Orengo piny ma giwuoyo mochiko Orengo ni obi e dalane oda wuoyo godo. To chieng' mochiko Orengo no endo, chieng' ne Orengo olose meeting ma mare ma ok nobiro ka ker. Koro gino bende chando ker. Emomiyo ker koro oneno ni ok chak luonge kende, dwa luongo oganda Luo. Oganda Luo duto te ma mondo ji odhi obed piny ogo mbaka kaka oganda. Ng'ato ng'ato owach pache to gima wawuok go kanyo en ni wawuotho e line achiel kaka joluo. Gima nyo ineno kotimore mar okuche gilowa gang'o? Onge gima gilowago en mana ni giwinjo jodong gi. Omiyo wan be jaduong' wa ma Odongi Randa ma Nyasaye omiyowa ni to gi party leader ma jaduong' Oburu Odinga ka wachak wamedo gi Wanga jogo tiyo matek riwruokwa ni kabisa. Koro wada luongo josiasa go te to waluongo gi team Mbadi jo, jo, mane sirikal to waluongo jo kanisa ogonyo ngede bishops wa madongo gi te. Wabet piny kwawacho wach riwruokwa kaka oganda. To kanyo kwawuoke to wadhi wuok ni koro wawache ma ka nitie ng'at ma ok oriwore kodwa chieng'no to en koro obed jaluo manobigo. Eliet. Yes.